paro ma kamano bende mintiere godo Chris Owala kintiere kaunti ma Kisumu kaluwore kod wuodhe ma bende osetimo omenda moseti godo. Aparo gima Esbon temo wacho ok en adier nikech orito wang'eyo ni national sirkal mamalo kochopo sa wuoth to giwacho no counties ma government konego dhi wuoth gi ji mokalo 7 and wang'eyo maber ang' matin ka giwacho ni county ma mege loch gwenge onego bedo gi ji 7 jomatin kadhi oko. Wang'eyo maber no president kodhi oko odhi gi ji matanda wuoyo but wang'eyo maber no gik ma Hesbon temo wacho go nitie attaches nitie embassies nitie a fully fledged staffs in embassies wa duto manyalo timo tije ma wacho ni wadhi timo kwadhigo maparo no kanyo ok wanyalo justify no watiyo bilion 2 dweche 5 ibayo to Hesbon adwa wacho ni kwatiyo bilion 2 to pesa di mobiro in return then wacho ni return investment chal nade mara kidhi mbele tiyudo no budget Hesbon en accountant to gima ber no Public Finance Management Act okoyienwa tiyo gi pesa ma onge i budget to iyudo ka kuonde moko yudo ka pesa ma neno wa budget for watiyo go mokalo sama watiyo go mokalo ni ong'iso nang'o i Kenya mwadwa dhiye nikech nitie gimiluongo no physical discipline kan sirkal mamalo onge physical discipline sirkal mamalo onge commit to goyo mibadhi nikech gimwatemo neno en no kuonde mang'eny mancha mibadhi nitie mibadhi go medre kendo zaidi koro gima awatemo wacho no oyo be nitie dongruok manyo neno nikech dongruok nyalo na bedo ka jo Kenya obedo part of development budget migoyo en budget ma ji duto own to wa respect nikech sama wadwa keto budget to wakalo alama man waketo gimiluongo no the budget policy statement to wang'iso ganda no oyo wan dongruok ni bor kodwa nikech kirango dongruok ok nyal bira no biro to kirango kata sectors marobe no kelo dongruok kata mana Nyanza waka wach mar lupo no podho wach mar pamba no podho koro ka Hesbon ong'e maber no austerity measures ma sirkal nego kel ariyo en kantie waduoko expenditure wa piny wanyalo medo tax kantie gima nyaka wachul but gima Hesbon be wacho ni maber nito sirkal ma Kenya Kwanza osotimo hola i bengi ma Kenya ka mokalo kaka nene Uhuru timo higni duto mane Uhuru bedi loch ang'o miyo mano timre nikech mano ka sirkal idhi holo johala tidhi holo bengi achiel gi sirkal ibro mi sirkal priority nikech iluongo ni blue chips en obro chulo to in kidhi japiny to pod in bengi ni kodi to koro emo wacho no sama sirkal holo mang'eny zaidi mohingo lama ang' mokelo i economy wa ma japiny monego be holi bengi no address hola Chris mana kinyalo winja e kindi thuolo mar higa achiel nyaka sani in kata na chenro mag dongruoge mopogore opogore samoro moseneno kaluwore kod wuodhe ma osetimo mage madiwach ni osemori koso podi an pok aneno maybe higa achiel bedo matin but pok aneno gima daneno no dong bayo mar deputy president kod president osonyago lemo madane malich ahinya i Kenya wasani nikech kiyudo kaka sani kata japiny ma wuoyo en gini baro korgi korgi opong cost of living oidho malo makata ji nyithindgi wekte school ji chamo mana chiemo achiel in a day kiyudo kata Nairobi sadi ng'eny ji wuotho mana gi tiendegi kadhi tich ok inyal idho fare imetoka nikech fuel bende ma wawacho no fuel nodhi bokalo alama koro kama wantie i Kenya wan kinde kuri ga sumbi to waneno ka jotelo tiyo gi pes yo makare wayudo ka mibadhi bende kata mana county government kata national government oga thach onge ng'ama joma nene gi mibadhi kese gi mibadhi icho we duto
kata kirango the face mar government joma nigi mibadhi emomako telo. Koro jo Kenya rango to oyo kama ene gima timre to kara hope ni kanye. Erokamano ahinya. Hezbo ni winjo kanyo ka Chris Owala ni owacho ni wuodhe pok osenyago olemo moro